TV. Migao mar kit chwech oyango ni ringre mane oiki Lang'ata tarik 29 dwe mokalo ne gin mago manowuok e kar kano ringre mopogore opogore e boma ma Nairobi. Kokalo ote margi ne ute mag fwambo, giyango ni ringre 9 go nowuok City Mortuary kod Mama Lucy kane gisebudho kuom dweche buora higa mar 2025 kendo ne gin chwo 8 kod ringre nyathi 1. Migao nowacho ni nyaka sani onge lipot mar bero kata andike moro amora mayango ringrego kata gima nokelo tho margi. Thieth margi osiptende e kind mamoko ka gie sani gitiyo kanyakla kod kaunti ma Nairobi gi migao mar thieth mayango kapo ni ringrego ne gin mag joma ne dang'ni e boma ma Nairobi ka gisingo mar rito ngima jogo duto madang'ni e bombe kendo neno ni okonygi dak e ngima makare. Bende giyango ni kaluwore kod sensa joma dang'ni e boma higa mokalo, kwan jogo osedok piny nyaka 46,963 kowuok e 18.